kata kidney ge dongere. Nentua mendo chando ganda modhure pachukae kabene na nyisi kwa chako ni juma mokalo. Nentiere kit thieth mabende no yangi kendo chaka yanga hospital ma Kenyatta. Miyo kelo daktari mondo nyiswa mathoth kotenre kod wechegi kaito kama bende nitie chenro manyien mar shifa bende kao karene cha ibro nyalo tiyo gode thiedho tuoche makamagi chenro ni mara many pinya korma jong machigni. Daktari erokamano kuom loso thuolo mosa nyikwa Ramogi. Erokamano kuom luonga isho amoso nyikwa Ramogi ajwang anu daktari Dennis Miskellah mbega anu nyaka kabodho bapondi TT school tulo kanyo koro weche mag lony weche mag thieth to bende ajalup jagoro mar KMPD kata riwruok mag jothieth piny kae koro kawuono amor kiluonga mondo ago mbaka gi jothurwa kwa ng'eyo weche mag thieth mag nyirogni kod kaka inyalo chul kata garamia weche mag thieth go. Erokamano. Erokamano daktari machiegni Ramogi TV kendo chenro mara many piny ang'eni en odiochiengi mokwongo bede ramany piny kae wamanye weche go anya mamulo ngima dhano kendo mamulo weche go motenre kod dongruok. Kawuono waduge mago mag thieth. Nitie chenro mano oket manyien mar thiedho tuo mar nyarogno kata tuoche mamako nyarogno. Penjo maduong' en ni okete ayanga kendo heno ngadho moro manyien mar thiedho tuo ni osebedo kitimo ne jotuo kinde mokalo. Osebedo nade kithieth makama. Koro kacha koni be ka jopiny ng'eyo ni tuoche mag nyirogo gin tuoche ma osebedo e thurka lakini tinde ne kidwa hingore ahinya. Nango nikech nitiere gigo mamiyo jatuo nyalo yudo tuo mar nyarogno kata gi dho ngere luongo ni kidney failure. Koro kine ka nyarogno en kama loso lach. Koro ka remo oise kao toxic chilo ma los kata ka dendi orego proteins to be broken down kata any waste product mora uchafu no remo dhi to kadho e nyaroki mondo luok remo no eka remo chak dugo kuomi. Koko ng'ato ka nyarogo ne ofail makoro ido ka koro ok ti maber tigi unyalo ng'eyo mondo fweny ni yango madhi mar tek. Ko nyarogo mokwongo ka nitie tuo mar nyarogo opoge diriyo. Nitie ni acute kidney failure ma en nyarogno oyudo hinyruok matin to inyalo lose inyalo bedo reverse mothiedhre mochangi. To nitie ni chronic kidney failure ma en tuo moselandre ma koro kidney no kata nyarogno no koro en nyaka gole maket moro kidney transplant kata koro nyaka jatuo luok rembe juma ka juma iluoko didek mondo remo bed maler. Mako koluok remo no to jatuo nyalo bedo yudo thagruok. To ng'ato ng'ena ni nyarogno ne nigi tabu. Kineno ka ng'at ma kidhi lach to koro lach okuogi nikech lach en remo moluoki mopim taka in a waste form. Kokana ka ok idhi lach maber reduced output. Tino ka tiende ni kuot. Bado kuchiew to sura ne okuot. Ya to ol to dende tar to dende ile. Siwe ng'ato pache lokre. Nyo ka ng'ato ni ng'ane wiyo owilre. Ya ko ng'eni nyarogno emokelo tabu to kendo king'iyo ni ang'o mokelo tuo ni. Sano oegre gi tuoche mag pressure. The number one cause makelo tuo mar nyarogno en hypertension. Pressure miyo ng'ato nigi pressure monyiedhe pressure. Mar ariyo en tuo mar sukari. Kama gutu moko rit maber ko migi thieth maber to nyalo kelo kidney failure. Mar adek en ng'ato maybe oyudo infection mar lach modhi asen moidho malo nyaka e nyiroke ne. Then tiere bende cancers moko bende makelo problems e nyiroke. Bende tiere moko bende ng'ato chuech ma ka nochwe ka dhan noyudo ka kidney ne achiel nokolosre maber. Koro en nyathi ma kata kaka ochak konyuole ni tijako mana luok remo ne e dialysis. Kuro mane ma ng'ato ng'ego ni en tabu mane. Momiyo pile kwanza haswa jotuo man gi pressure gi sukari. Wang'iso ni nyaka gimuony yath, nyaka gipim sukari gi pressure regularly, nyaka gidhi e clinic mondo ng'e ni chal mar kidney gi chal nade nitie test mitimo. Makata kaka watimo ga jiwo kata mana osiptende mag sirikal. Nyaka giket machines maka ng'ato biro medo yath, obiro refill medo yath mar pressure, yath mar sukari. To donjo timo clinic ipimo rembo ng'e ni nyaroke dhi nade, bende yedhe minyalo wil kata minyalo med mondo kik ochop e level no. To nitie jogo be ka koro ka osekethre ma koro chopo ni en gi tuo no nyaka omany thieth mare. Ya to thur kae ido ka the most common mitimo ga en dialysis. Ng'ato dhi dialysis. Dialysis ni en idhi tibete machine
tigolo remo e leche to rige mashin to mashin cha luoko rembi to duoko remo moseluok teni time didek e juma ko kitime mande tinyalo dok kitime Wednesday achak kitime Saturday koro manyiso ne nyarogno mari onge gi teko mar timo tich yes gina ariyo go te ginko gise fail ya to ko tamre ma ko yudo ka simu ko yudo ka ngato pesa no is a problem or maybe oyudo dona manyalo miye nyarogno moro tinyalo kawo watni moro nyathini moro to dhi to donate to mi nyaroke achiel nikech nyirogni gin ariyo nyalo bathe koni gi koni ya koro ng'ato nyalo donate ma miye achiel mi aube odonga achiel ma be mudaga maber ya koro chon nichitimo transplant ni idhi bero tiyawo tigolo nyarogno kikelo that transfer to koro Kenyatta nobiro gi yo manyien miluongo ni laparoscopic koro en ok yang ng'ato ni yawo iye ma chope nyarogno en cameras emiketo buche adek e bundie tiketo cameras to camera ne madhi to do that transplant so you don't okay tim open surgery kuni en mana giri kidonda moko ma tindo machango piyo ng'at ma nigi kata gi sukari adhonde ge ok chang piyo ko kitimo ne open surgery to nyalo yware bende ga adhola seche moko ma thage kende kabisa emomiyo ne wamor no il ko yudo nitiere koro yo manyien mar timo laparoscopy kendo minimal access ma yawo mana ka matin tiketo kamera go gi pala ti itimo that transplant ng'ato penjo ka ni koro kamera donjo gi pale ng'ato na yes koro for example kama bundi ng'ato ndika kitucho ka gi piny kae koro ndika miso go kamera bura achiel en tube kamera no en tube ochalo pipe maro lota kama to malo iye kantie dhoge kantie kamera koro iso e dho achiel konti tikawo tube moro kendo koni manigi light magolo ler to koro koni menyo ka torch to koni kamera to ing'iyo gima ineno tinene e TV ya to bur ma adek da koro iso e go pala kata gi usi kida twang to access go mi gol nyarogno moro no then you use a small incision ma iketo go moro mokel manyien so again to gini koro pala no dhi ng'ade kende yes ko ing'iyo mana gimine ne screen cha tikondo ma control remote piny kae to gimitimo piny kae ni ing'iyo bikacha koro berne ni en ni chango ne yot to kri mano kan surgery mitimo gi laparoscopy ndi mang'eny kata mana fibroids sani tidi golo gi laparoscopy ya weche mag cysts ya koro gen en thieth ma sani manyien ma kore kano chakre to bober lakini becha pod ni malo kwa sasa pod mar open surgery ma pod dhi theater but in the long term ka weche sedhi maber wageno ni wabro chope level ma wabotimo that surgery ya to gimada ng'is jopiny ni ok ochuno ni ng'ata ma nyiroke ne koro osehinyore mokethore nyaka ring mane transplant transplant no bende beche ok yot idero pesa madhi mana $500,000 nyaka kuong many dona ng'ama mi nyaroke maber no ma pimni rembu chalre nikech ng'eni dendwa bende kikelo gima ok wambatana go no remo ok chalre to rejection bete koro dhi ma pim mang'eni rembu oyiere momiyo wacho nyathi ni nyalo mi nyaroke ne ng'ato wacho ni ng'ato dwa uso nyiroke ne no ando sell my kidney ya gima dhi ma pim kose fwenye ni koro rembu remo oseyie opim ni onge tuoche moka tikawo to ibedi dhi tipimi ni you can withstand surgery yalo bete pala mi wuog ngima koro mi that kidney to koro goli achiel nade mar the dialysis didek koro dialysis seso in achiel kede dichiel ichulo $9,000 ko kidhi didek mano ng'ene $27,000 juma ka juma koro ko yot simo bende kidhi time e facilities moko mag giwegi kata kidhi hospital ma ji onge lony maber weche mag dialysis to yudo ka ng'ato yudo fluid overload ok ogol pite koro ng'ato pi odhi opong'o adundo ne pi odhi opong'o obo koro ok oywe maber toxins ka be ok ogol maber ya koro very important mar ariyo ng'ama nigi tuo mar nyiroke ne remo miloso e del bende ilose nyiroke ma ng'ama nyaroke ne en gi problem yudo ka obedo yudo anemia ma en sari rembe dok piny remo ni dok piny ahinya to kelo heart failure emomiyo nyaka ko wakaw weche mag thieth mag kidneys go motegno to yande cha NHF chulo weche mag dialysis kata miluoko go remo kapok wadhi NHIF gi SHIF nyiswa ni to king'iyo lony ma bende koro no kel sani mano koro iluonge ne laparoscopy yes ena dibeni mana mokwongo Kenya ka koso ntiere moko bende osiptende moko
Koro laparoscopy to sebedo thurka for some time, yeah. Wasetimo laparoscopy kwa thiedho weche mag tuoche mag joma mine and all that, yeah. But weche mag transplant daktari manotime Kenyatta cha en kore kono training jo dhi timo training India. Makoro kane oduogo gi lonyno mo ne ntiere mor gi ilo maneno ka koro ilande mtandao ni Kenyatta otimo the first one no. Iwinjo. But en gima koro sani kaka wamedo timo ka wamedo yudo lony to then we'll perfect it. But otherwise it is surgeries mang'eny kata yengo mang'eny mitimo sani ma ng'ato kochuno ni nyaka odhi adhiya ni bare jo fibroids mine mang'eny ma dhi e pala gi wach laparoscopy no magol fibroids, cysts, endometriosis mago te sani timo kata weche mag appendix tuo mar appendix tuo mar appendix gini timo gete mag laparoscopy especially hospitali mag giwegi although sani bed ka counties mang'eny osenyiewo ni laparoscopic tower machines matimo that surgery my man lony makosa ni wadok medre kejani timeka subspeciality kesitiko masters kwa kidi puonji tiyo gi that laparoscopic tower kwa mani mwasa ni encourage go ji mondo ong'e thieth manyasani no. Koro wadhi mag motendre kod nyalo chulo bei mar thieth kata nengo mar thieth pacho kae no eno kane idwa chago nomba kani chon ne chule gi NHIF sani oloke ni SHIF kata SHIF niso matut kotendre gi magi bende kita chudo mar thieth kata kit kojolo mabende konyo wete gi mag thieth ni nyalo chulo bei kata thieth mar nyarogno daktari. Ing'eni chon andira choni tuoche maka mag nyiroke mag pressure mag sukari ne gin tuoche mane mako joma nigi pesa ma lute gi bodito lakini sani kono aneno ka piny Kenya ka tuoche ma oyiengore ahinya sani ok en weche mag infectious disease kaka ni nyaldiema kata mana malaria sani tuoche ma sani hinyo jopiny non communicable disease wach mar pressure sukari weche mag cancer gidwa hingore ahinya modo ka ng'ato en kor gweng' to yudo tuo mar pressure yudo tuo mar sukari to kidogo bebe ko tim follow up maber nyiro kene odhi ofail koro oyudo tuo koro no chuno mondo ji ong'e ni to tuo ma beche tek nikech familia disa ni ji adi Kenya kae manyalo chulo 27,000 wik ka wik gi joma tim momiyo kane nitiere NHIF kane ne chako ne chulo ne ji dialysis mane timono to bang'e kane giyudo nok mar pesa ne giduoko ma reduce ni ko dialysis itimo deriyo kende koro mar adek cha ichulo kendi to koro kane sirikal obiro manyien to ni dwa tim nade mondo wakony jopiny ka jopiny chunygi chandre weche mag thieth emane kono kel chik manyien miluongo ni Social Health Act ma yie kanyo nitiere wach mar primary health ma ikidhi dispensary kata health center thiedho mano to dochako dhi okaw ni weche mag tuoche ma yware gi chronic disease tuoche mok changi gin tuo mikori dak go nyaka chieng' gin ko thieth gi oket fund go ni emergency critical and chronic illness fund ma koro wach ma ni kani ngisi ni NHIF no serumo koro kunyal thiedhi gi card ni en koro wach ne odhi ka gimo dhi rumo en sani ka gi tuo ma yware kamano in koro sirikal chulo ni gi fund mokel manyien to fund mar adek ni social health insurance ento en makoro ming'ado go ji ma en ng'ato ng'ado to chule kata ka nyalo bedini gi tuo mar nyarogno to malaria owuoyi koro en odhi thiedho malaria kitiyo kanyo to dhi chronic illness fund cha be thiedho mar adek en sani koro ochulo nyaka weche mag transplant nikido ka ng'ato yie mi nyaroke mondo konyi tidhi to ichul gi nyarogno chon ne ji timo transplant no India, Spain, South Africa lakini sani koro watime Kenya kaka do NHIF chule omiyo dhi miyo jopiny fungruok manyalo konyogi gech thuro kaka luo bang'e ni yuto apod tin onge kama idhi yude pesa ka gi dheri moro be me dwasi moro ma kogol chak to kikombe achiel kata ariyo koro ka familias mang'eny anyuola mang'eny oseyudo dhier kendo osedonje midhiero gi wach mar tuo mawacho gi dho ngere ni we are one illness away from poverty ni ng'ato ka jatuo achiel kendo donjo ni to ibo uso dhiang' bo uso lo nyithindo bo high school to bende in the end odhi no olal ngimane to mwandu bende osetigo kimanyo go thieth omiyo wach mar social health insurance fund gi act wano morowa odho ntiere kuonde moko be mombekni ma onyalo wacho bang'e kuonde mombekni ogen mari koro ntiere for example mane ka riwruok mag jothieth thurka noneno ni ntiere areas mane gi koso ne jopiny mokwongo kaka Linda Mama ng'eni sani from 2017 kane ker Uhuru Kenyatta oketo ni ng'ama miyo moro amora
kose gamo remo kochako klinik sirikal chulo ni, kodhi okonyre sirikal chulo, koyudo complication moro amora mag nyuol sirikal chulo. Kendo mano nomiyo mine mane onyuolo osiptal omedre koa atamalo 42 nyaka atamalo 89. Ya kakoro ji ng'eni onge chandruok kidete ikonyi rito sirikal, igolo mana ID tibedo registered tichulo. Ya ko mane sheria manyien kobiro to nogol linda mamano. Mar ariyo nochako dhi ogol mono ni edu afya mar nyithindo madhi skul. Ya mane nyathi moro amoro bed nyathi ma kich, nyathi man kar chan kisedhi skul ka tuo ingi iteri hospital. Okiko kichako gone nyuol simu ni nyathini tuo bikawe kine ichop ni nyathini malaria onuro motho. Ya kuro mano beno ayuak. Then kaka jotich mag sirikal ni civil servants bende nitiere kama mama ni civil servant enhanced scheme mane jotich mag sirikal te nyaka dakteche gin ne wabe wana gi cover wa moro ma en kiyudo thagruok moro amora to kitagri dhe hospital mag iwegi kana mar sirikal tuyudo thieth makoro wich bar mama ni sate ikoso tich nikech ok dhie thieth ni norumo no ng'ikruok moro adek ma aneno ni en nitie jogo maonge osara ma ng'ato dhi e jua kali maybe ogo peng ong'ama tiyo rego gin sani koro gin gibo chulo gande insurance ni paia e higa ka higa. Koro kan ja osara kama ing'ada dwe ka dwe to ng'ad ja jua kali cha tingi ni January koro moni tichulo for the 12 months du chapa garego te dichiel to ko tame to sirikal ng'isi ni obo mi loan mondo chulgo ako chul loan to pecho gini to ka chulo loan obo ga chulo per month then why can't you also ochul gini bende dwe ka dwe manga ma osi yeni ma ja jua kali iparo nitie tugo moro ma nitie tugo nikech ng'isi ni loan ni ok ng'isi ni kampuni mane madhi kele to ng'isi ni interest mane pesa di neno to why ang'o ichulo gimoro mapok yudo services gi ineno koro kanyo ni nitiere oyuma mana neno matin mano dwa beti mar adek ni pesa ni bende kosechule mutere insurance ma jopiny ochoko pesa ni te to ikawe imiye kambi mar wegi moro private insurance moro neno iziko pesa ni okaw otimo claims management to penjo gini pesa jopiny ma jopiny ogolo gi lochgi ukaw umiyo kambi mar wegi nang'o mondo manage to nok gilero na kanyo be maler koro mane ma watemo ng'iso gini ka ginyalo lero mano be maber nyalo konyo to be another thing mo ng'iso gini pesa mar primary health care moro mimiyo dispensaries gi health center cha kama ndikete kamoro ni ng'ato kosethiedh kore kidhi manye degi kaw pesa no nikech pesa en igole osuru tax pay money en igole exchequer mikawe to ikane aguluno koro sasa ma ithiedho ng'ato ti dhi claim but we challenging them ni kaw pesa no ikete sirikal mag counties to ng'isi gini kauru pesa ni unyego machines kauru pesa gi undigo jotich kauru pesa ni unyego yedhe nikech sani thagruok machando joluo kata chanjo thuro jokanya mano kata Nairobi ka ng'ato wa Homa Bay mondo kaw thieth Kenyatta ka en ni kidhi hospital ma Migori kata dhi mana Russia ng'isi yadhi ni onge mashindi ni okti daktari ni onge referral masani ka yothuro sani kidhi kata clinic mana timo kama tie Nairobi ka the highest number jotuo mane biro mang'eny ne kaluo miyo ni biro ko idho bas gotieno ko chopo kecho inge hole kani ko gimija tuo chiemo ko ndikre yath mondi ya ko wate mongiso jo governors wani governors moko ma oko other counties have done a good job kingiyo kata mana Murang'a ka gima irun ka ng'ata timo ne joge kata mana kingiyo Kirinyaga what they are doing ya kingiyo thurwa ka kingiyo comparison chon Western Kenya kisigiri ne rifaga to Russia Jaramogi hospital sani wana ujawa ioro Moi ioro Kisii gech wasedo mbek ni tenweke majidhi tena rambe makini ine imanyi transport mi haya gari mi chopu kucha pesti thurumo kwa temo challenge ni the folk governors mathurwa kage nyalo rewore kila mtu wachinia ni ando kan Migorika ada chungi weche mag jomotur orthopedic majo peng accident emotimore ka luwa wa oruru Migori to Nyanza wachini Kisumu wachini ni anda da chungi ma cancer ng'ata mane gi tuo moro amora mar cancer ukelona to siachini ana chungi mother and child weche mag joma mine ma anything machando joma mine to ma be mako mane ana chungi weche mag joma chuo that's the only way get kingiyo ni kila mtu atimo mare kama both thagogi for example kingiyo Russia gigi mun wage bill masani wage bill nte sheria moni county ko ni kadho atamalo 35 mar budget gi kage chulo go josara to Kisumu sani Kisumu county yenata malo 89
magi kawo gichulo go sara ko pesa dong matin kabisa magi nyalo nyiewo go yath ginyalo gedogo ginyalo loso go kana machines ko kethre ko wangiso ni mbedo be ko tamre kabisa to nyalo request national government and I would challenge Professor Anyongo ni gikaw hospital ma Russia gi hand over back to government national gwachi ni mau be level 6 ko ilose ka Kenyatta ilose ka Moi mondo koro bed gi budget ne wegi ma en pesa muke exchequer run from the Ministry of Health they konyo mondo kinne ka gitimo kamano their wage bill ma en 89% cha they dok to 29% kuno miyo gi nafas mag loso dispensaries manyalo kata dhi nyiewo yedhe ge dispensary ma nyabola ma nigi nasa achiel to onge yath cha nyalo dhi ndiko daktari kapaponditi mantie daktari achiel kende njogero ma hospital mar labor to kana joma nitie onge why because the county has been stretched on its budget mane challenge ni wanyuakre udu kaka joka ngato wachmo ni kila mtu dwa timo mare matin no then the long run okonyo timore awinjo ka en paro machal ka gima beta ng'amono paro makamagi tiyo e counties omakaluo I think en piem manono ma kila mtu ng'iyo ni ada timo loso mara kenda king'iyo areas kaka sani koro Mount Kenya region gika dakteche mag oncologist mathiedho cancer they share them gika daktari achiel to gi share 3 counties gichule gitimo kila kitu onge tindo mondo wachi niya ni kila mtu achako oncology ne cancer ne e county ne to okonyal hire enough oncologist okonyal train gi yedhe go be expensive so kwa pool resources can that Elrabian Lake region economic block no nyako go beyond just which mag economic jo healthy cannot kill economy you know jo pinya ka health kwanza kinyo kaluwa tiena mabende kite tuche mag HIV oeneza because we have so many complications like cancer magjo mamine cervical cancer is very very rampant kanam kanyo tuje mag sickle cell anemia is very very rampant kaluwa kanyo you know if we can look at it as a block watch ni devolution ni one be manwa chande ne mugik to one be ose benefit wa yuma chalnadi because sani kaluwa kipenjo jokaluwa ni en benefit mane ma devolution yo semiwe ngima wa because the biggest function mar devolution in healthcare to healthcare ma okaluwa sani ki yao kata simu ni penjo piny sani en which bar ma sani gogone goya simu ni janyuol ni tuo kata ni watimuro tuo WhatsApp eme yao giera Facebook room enda fundraiser after fundraiser yeah no atemo keto kata mana ni marwa that NHIF marwa cha it can't work kata kimiyo ngato that this social health insurance masani ni kata that cover mano ni marwa no kai ngoto the hospital to koido ya okido daktari okido machine mar x-ray no podore no time hospital giwegi okikonyo ngani ko ringade pesa to kodhi hospital to koyedi service kuro wateme hero jothura jo siasa wawekero ni in everything my agenda ma one was from January to December is just politics we sit back opinion as an MCA and actually like an MCA na ma dalawa kabodho ni beyond wani sasa deka jopinyo ni mandeleo te pandara endera bara mati umaiti kanga toto yes kama mapanda pile en mana mati umaiti maendeleo mokwongo ma jopiny dwaro en marito ngima maka wuka dhi dispensary to nyalo yudo kata mana amoxicillin gi paracetamol moro kan gi malaria nyalo yudo fancy da moro amuonya akonyra go sechego to kotamre to ko ngisa ni ngato nogore piny gi pigi ko nyabondo malo ka leo to ko ridi paponditi kacha to bodo reka theater nyabondo no nini paponditi no get in the 90s in 80s to nyaka kawuono one doctor ten dentist bende koro moko thieth jopiny en na med soup no kain gi tuo ma ok tuo mar lato yes kumisi ni ultrasound to nyaka dog malo ka leo malo yak ngado fair kendo so many times abedo frustrated ka jokanto gocho ni ngane no hinyre ka ngane tuo ni ai go e piche wor na report ni picha nyaka dhi Kisumu koro fair modhi Kisumu no to picha bende kata fair koro ingo kata picha koro ka wang'iyo that one as MCAs I challenge MCAs because budget mar health MCAs makadho assemblies ema prioritize mambo ya healthcare waketu wano to ng'enezi jimoko wach health joko jiwo kabisa health is very private kituo to in gi jogi kende mong'eyo kitho to lit mana mari so jo siasa gi bong'e ni barabara ni ka ji oringo to ji manene mang'eny kane nyiewo jene ambulance jibone ka dinge chiro meda kura but ngeni internally in me feel that pain but can we as a people ka jo thurwa ka jo luka konagi wago urumbaka wa mali jukaluni wach mar thieth ose dhirwa kendo thieth no ose ngiko maendeleo mang'eny ngech kaka kawuono an daktari kana kano kata pesa namo matenda da yaogo orego kipingi gwengwa to mama na echo ongeza ni mama na koro heore dong pesa ne maja kadhi akao agolo
loan acha de ka loan ati go babana mano ngoro kara orego no kanyalo yawo kendo kata that economy cannot grow. Yeah, so that's my challenge for people. Kata one kwa go kura. Let us challenge our political leaders. What is your health agenda? Because we have now reduced which magiliete ni jasisa biro ogo arambe go 10,000 togo jo kumatin to who kote lito we ko kanye gwen giveka ko loke onge. There's a family my good friend man nento man ngato ogore mana pigi pigi ma podu wuya to ni ko the hospital ni kata mana extreme go kore ngeni ni ngede ne otur ok nyal timre mang miyo no lalo chuore e yumoro ma oyuma kabisa nyaka value ngema dhano kandi kwa ngema kako nage mane wach devolution motegno devolution wacho niya ni ka sirikal mamalo okowinjo yuaku to gwenge ugi lies gombaka ubi kata rameny kama to kutho kidowa to pango waloso conferences wa sanitiary Homa Bay investment conference ada winjo ni what is the investment on healthcare. Mama glad this temo and Homa Bay lost like 10 years of devolution. But no guys, yes, now building one and go get more than China and all that. But China, there are no healthcare workers. Or simply like get a man out movie rang. Nyaki imani ngati mabu tiyo ye kanyo, mabu konyo jopin. Nya uket program wangini kaluoka, what are the disease burdens? Gin tuche mage machando mang tech. To focus our resources on tuchego. That one will end up counting on the benefits of revolution. Angeni pod nitiere gik moja wago mpaka mang'eny lakini anno kasa bende rach lakini ang nwaduoki mana kar shifcha kapok waloro. Yes. Nitiere weche mane wacho ni useketo uneno kagine usigo kit chudo manyien mar shif uneno kagine weche bende koro kelonu dang'ne mar paro usegi kanya gi weche gi bende kaka riwruok mar lakteche mar KMPDU usechwalo gi ne piny owacho to bende poroni usechwalo gi wang'eyo kit piny owacho ma nitiere go sani yudo ka nitiere gik mitimo kata mana tok chik kendo nitiere gik mojo be ni itimo to kata kamano ok timgi be un gi yie ni ginyalo tim poroni uchwalo paro gi daktari. Yes, kane weche gi ochakre nwa chuota maoni marwa kata mana wach maoni ngado ji 2.75 atamalum 2.75 e mar gross salary no ngad 2.75 mar net okrika o gross salary te mar ngato kata taxes pokigole iye no giwinjo to kane wacho ni sirikal ne betiyo gi weche moko magago koseche moko nochuno wa mwadhi e od bura mwayawo ne gi case ma bende winja buku ka ker e wang ni labda ochulwa gi jomoko mondo oter case to wan nokwadhi od doho mondo wa ping sirikal gi gik motimo no gima ni winjwa od gik mowacho ni ogi kosa ni ne gikadho gi kaka ne gidwaro no to giloso regulations koro machane ni act but mondo act oti nyaka ketne koro sheria moko matino timati e boye yeah kosa ni be wajawa gi opinion wa kende weche mag regulation man naromo gi ministry last week moyo gene magi nyaka koro losi linda mama nyaka koro keti pesa mingado ji ni nyaka ket maximum ni ingade maximum en pesa di yeah why money jo piny chudo pa yani be nyaka koro umbek matine jogo mayuto gi pod ne piny ka gi winjo wana dhi kod gi nyakla ka gitamre winjo wabo endelea gi court ka court bende obagwa pano gi strike ni union be strike be wakendo wapando ka secret weapon we cannot offer services makata wano kwa nyal yodo. We cannot sit back and watch ni Kenyans so ngej ngato oketo wach mar ohala mbele gi mibadhi mbele moingo ratiro ma jopiny king'iyo katiba mar Kenya article 243 wacho niya in gi ratiro mar yudo thieth maber mogik the highest attainable health. That is your right, the highest attainable health. Kuro nyakubedi en afya bora, sio bora afya. Masadi ni bora ni omikad kad makide to bokonyi. Osiptende be nyaka gigerno sani nitiere program mokel manyien mar iluongo ni service equipment scheme ma counties osiptende ma primary level gi ikete machines laboratory x-ray ultrasound nyaka ko gavana so mondo push mondo gibe megi equipment gi mondo walos go karwa gibe gindik workers to work with those machines then anoka ne oketo weche mag nyamrero gi primary health care gi nyamrero be nyalo konyo wabende kwa dhi wayiero jogo mong'e gima timo kibeni obeni en gima mar political linga kila mtu idhi ka mana yudhe gima ko sangwenya moko midhi ka ikete e payroll ni magi nyamrero madhi thiedho ji manjo kwa dedication mene manyalo wuothe kod gweng woni manyalo wuotho makony mat puonj ji weche mag golo njofni weche mag family planning
weche mag pimo pressure mano ka wabo winjo kendo ber mar devolution mane oluor Raila Odinga odhi ne jela kamanyo kamano. Bende nawinjo kiwacho ni nitiere chenro moko utamu mondo thieth jopiny kata kamano nitiere thieth makata un kaka lakteche moko kuom ok nyal anyato mago bende koka chako tich mar thieth. Nyiswa chal mar sekta mar thieth ahinya kotenre kod lakteche sani unang'o. Nawinjo ka nitiere go moro ma bende limbo kuonde moko nyiswa kaka sani untiere daktari. Wasebedo gi pek chakre ni devolution chakre to kane ochakre no ngiswa ni wademo na nyuok ni nyathini kode konyuol pod lekne ile ko nyathini kaka no nyuole 2010 sani ko jai gina 14 to nyathini pod fuke ile kare ile fuk manyaka karango to seche moko kidhi keto ywak isayo gini e yawa winjuru ywakwa to giwinji to kiluongo strike tingisi ni ni daktari Nyasaye mar ariyo timna ne jopiny to Nyasaye mar ariyo denyo Nyasaye mar ariyo pok ochulo rent pok ochulo fees kicha bende an gi nyithinda be madwaro mana mogo ka nyathi jirani wazazi be ka dwaro yath to mama na Pamela be gona mana simu ka nyathi min jomoko bende kuro nyaka jo county gi bende no alit ni who takes care of the carers ngama rito no jotuo kinyo ka luo yo ywak ma ji ywak ma gi dakteche makaluo kata nurses makaluo chuny gi richo gi wuoyo mara gi jotuo gi daw ne jotuo and pressure poki dhi leave 2 years mshahara poko chuli 2 months loan minga di mondo chule bank oktere bank oteri CRB nyithindi olenyo dhoto dhi olor so odongi mi na dhano kula jo piny dani mondo umiwa support mondo challenge governors wani rite uru jo maritowa here uru jogo moherowa mondo wali winje meet mar ber mar devolution kisani jo angisi for free ni anja telo Kenya mzima ntie counties moloso gwenge kidhi kata mana coast general kaka no los gi governor Joho gi gima governor Nasir Sani timo you'll be impressed kinyo gima jo moko timo tidugi dhi ngiyo thura koni pod sani migodi kode kata yudo tap to water hospital gi level 5 for the first time yes the country to somebody usebedi kanyo for the last 10 years hospital maonge pi jo pinyo bedo jo mager wai monika barabara okethre kwa nganje barabara ka nyithindo ofeli skule kwa riembo jopunye skul to jatuto tho pile to wacho Nyasaye mokawo ng'ato mohero jopiny thagre to go rambe moko complain sani wang'ni wachni ka hospital okti to wadhi uloro hospital no to wadhi manyo MCA gi governor kuma nitie ni ginyiso gimomiyo hospital ni okti pesa magi ng'ado magi joge chiro timang'o kok nyalo gero ne jopiny osiptende makonyogi kech sani ngima ni athi kata ko fail school nyalo nyuoyo school barabara ko kethre nyalo loso mtoka ko sekethre but ngima ko lal ngima onge moro kendo en ngima me obiro dichiel to dhi dichiel kamano nyakora mgajwang mana en daktari Dennis Miskellah mana en jalup jagoro maduong' mar kempi riwruok mar lakteche winjo giti nyakora mgajwang en wach ma bende omako chuny oganda wacho samoro nyalo bedo ni jatelo ma loso barabara mana mondo mi oting'go jomosetho losie kuom oganda nyayude konyruok ma en rameny piny warom sade kichendo mar imore